bedo debated. Nikech nwa debate mondo wagoli to koro ionge position. Koro ko resign to en uwuoka ma wach mar debate ne ni orumo, ker ma koro chak nominate ng'at machielo, to kose nominate ng'at machielo to ng'ama nominate ni bedo submitted e bunge approve within 6 days to jisuda mbele. To na winjo ko wacho ni en ne koketore office okonya wuok jopiny mno kete mano logodag. Mano notemo wacho ni en be okodhi wuoka en be nyaka ang' ogol lwenjene. Koro lwenjene mane wawacho mag court ka. Koro ing'eni lwenjene mag court ineno ka already sani en e court gi case mokwongo. Koro court ni nyalo dhi wacho ni to sani notemo mana chungo ni gini obed debated kata kik obed debated. To ma en lweny midhi goyo nyaka Supreme Court. An kaka ng'i cases ma Kenya sana mag siasa gi en idhi goyo nyaka Supreme Court. Maybe wadhi bedo gi judgment chon kata mana very late kaka next year. To kose gik next year no awi marach ni koto wacho ni debate ni odhi nyime. To debate ni dhi nyime to kose dhi nyime murumo to outcome ne kendo katiba pod oyiene mondo dhi kode mbele e high court kodhi challenge. To dhi chako challenge e high court mo chako dhi e court of appeal mo chako dhi e Supreme Court ka seche gi tete pod en e telo. Kore nyaka sama koro Supreme Court dhi ng'ado case mar ariyo cha eka koro idhi yude oko. To gi e sechego idhi yudo ka en bentiere gik mosetimo kaka na wacho mokwongo cha. Meshak isewinjo twak miwacho ni kodhi to gidhi te. Iwacho ni nitie gik manotimore kare noyier gi dichiel. Kodhi to gidhi te. Be manyalore? Dhi to ok ginyal dhi te kata no